Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo mondo achak awuoye kodi e studio ka. Nyinga pok aloko, nyinga en Pastor Omedo, Agustino Omedo aja Kisumu, Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony but Okoro Gonda School. Ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Erokamano okinyi ma kawuono ni janeno ma Nyasaye olosona thuolo to ochako olosoni thuolo mondo wawuo e wach Nyasaye. Omiyo thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni yath motong'. Mano e thuon wach ma kawuono adwa wuoye, yath motong'. To kapok adhi mbele, adwa ni ikul wi kamoro amora ma intie mondo weche duto waket e lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni aketo e lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma Jawar. Janeno ka ok aketho sa mana kaka awacho ni thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni yath motong'. Omiyo yath motong', ji mang'eny ong'eyo ni yath kotong' kata yien kotong' to ok nyal loth kendo. To an ka mondo awachni ni onyalo loth kendo mana kowinjo weche adek. Pod alero yath gimotong' Nikech muma wadwa somo, abiro somo kodi Ayub 14, wabiro chako kare 7. Awacho ni adier ni yath nyalo loth kata obedo ni osetong'e to nitiere gik moko adek kendo jo science nowacho ni kowinjo to yath motong'ni chako loth kendo. Tiende ni ma kowinjo much pi kowinjo muya miluongo ni oxygen to gi lowo miluongo ni soil gi kisungu. Jo science nong'eyo ni gik adekgi kobetie to yath nyalo loth. To yath mopudhi gi lop tiende ok nyal loth kendo. To yath motong' kowinjo much pi, gik moko adek makwanoni ka, to onyalo chako loth kendo. E kaka wach Nyasaye bende chalo madwa yalo kawuono okinyi ma kawuononi. To muma madwa somo wacho niya, Ayub 14:7, ni kata obedo ni yath osetong' to onyalo loth kendo kowinjo much pi. Much pi ka tiende ni en wach Nyasaye. Nikech wach Nyasaye nigi teko. Much pi en ka wach Nyasaye. Omiyo adwa ni kaw mumbi, takaw mumba mondo wasom kodi Ayub 14 wachako kare 7. Muma ma Nyasaye wacho niya, ka osetong' yath to nitie geno ni onyalo loth kendo. Kata obedo ni tiendene top kendo osikine tho ei lowo. To kowinjo much pi, to oloth mana ka yien mochako odongo. Awacho ni much pi en wach Nyasaye, injili ma kawuono ibedo mos, iwinjo ni en adier kata kawuono okinyi ma kawuono ni nitiere mama manena ka sani kata jaduong' manena kata nyako moro kata nyathi skul moro kata kijana moro kata chi liel moro adier ma wacho adier ni pasta an ema chal ni ngimana yath notong'e tiende ni geno norumo hawi notong' mano yath manotong' to awinjo ka muma wacho mageno ng'at mane samoro nena ka geno ne norumo to kata obedo ni yath osetong' happy noselwar to geno nitie ni onyalo chako duogo kendo akia ni ng'ato be winja maber omiyo ndikono ne wacho niya 8 kata obedo ni tiendene top kendo osikine to nyaka e lowo to kowinjo much pi to chako loth kendo mana ka yath mochako dongo Tiende nitiere ng'ama nena kama genone noserumo. Yath nosetong'. Walere gima iluongo ni yath motong'. Yath motong' kech ng'ato nena kama geno norumo ne ok onindo otieno nikech owacho adier ni pasta an ema yath notong' genona norumo. Samoro ineno tich misemanyo ndalo mathoth to ok iyude ni. Ming'ise ni kuja kesho, samoro ing'isi ni hakuna kazi, samoro itimo application duoko onge, ji tikawo. Mano yath motong' migeno mane in go ne orumo chuth. Taboro wacho niya, kata obedo ni tiendene top kendo osikine tho ei lowo, to kowinjo much pi to ochako dongo mana ka yien mochako dongo. Tiende ni kawuono wach Nyasaye nyalo miyo yudo nyalo kelo ne ng'ato tich. Awuoye gi yath motong'. Ng'ato biro mako kare mawacho ni pasta, an ema yadh otong'. An ema genona noserumo. To kare adier geno nitie. Kata obedo ni gik moko nosetimore machalo kama, to wach Nyasaye ma winje Lolwe TV ka sani ni biro kelona geno ma chak ayud gima adwaro kendo. Samoro en tuo mithiedho to ok changi. Isedhi osiptende madongo gi matindo. Samoro en tuo mar pressure, samoro en sukari, samoro en wich bar, samoro en dulme, samoro en kansa, samoro en tuo mar ringe chogo kata ringe remo. Tindi temo go osiptende matindo gi madongo, duoko onge. Tiende niya, yath notong'. Migeno mane in go mar chang norumo. To muma cha wacho niya, kata obedo ni yath osetong' kendo osiki ne tow nyaka e lowo, to kowinjo much pi to chako dongo kendo. Tiende ne awuoyo gi ng'ato ma tuo osechando dende, ma tuo oserano, ma wacho ni geno na noserumo, kare geno pod nitie. Nyasaye nyalo chak changi kawuono. Wawuoye gi mama moro ma wacho adier ni pasa an geno na norumo. Awuoye gi jaduong' moro ma wacho adier ni geno na norumo. To kata obedo ni yath nosetong', to geno nitie nonyalo chako loth kendo. Samoro ng'ato nena ka dier mosemanyo nyathi mondo oting' to tamore ok oyudi. Osewuotho osiptende matindo gi madongo, duoko onge. Tinde osemadho yath, duoko onge. Tiende niya, yath notong' migeno norumo. Adier kata otemo to sani geno noserumo nikech yath notong'. To an ka mondo ajiwi niya, kawuono nyalore ne ng'ama oyie. Awuoyo gi joma genogi noserumo. Mawacho adier ni pasta, an ema yadha nosetong', genona noserumo, aonge kwe e dhood chunya. To ndiko lero niya, kata koro winjo wach pi, kata owinjo much pi, kata obedo ni osikina tawo nyaka e lowo, to obiro chako loth kendo. Tiende ni Nyasaye duogo ni geno kendo ibiro ting'o nyathi e yorono. Samoro en ich mimako to wuok gi dweche adek. Adier tinde iseneno dakteche, duoko tamore, ywach ni lit e dhood chunyi, idong' ka chiedhe nade? Andiko wacho niya, kata obedo ni yath osetong' kendo osike ne tow nyaka e lowo, to kowinjo much pi, nawacho ni much pi ka en teko Nyasaye kata wach Nyasaye. Tiende ni Nyasachwa nigi dwoko. Kata kawuono biro timo ne ng'ato mawacho ni pasta, an ema genona noserumo, to kawuono dwoko nitie. Kata osikina tow nyaka e lowo, to kawuono kowinjo much pi to obiro chako dongo kendo mana ka yath machako loth. Awuoyo gi ng'ama wacho ni pasta, an ema yadha notong'. Adier nawinjo kotong' migeno mane an go norumo, to kawuono geno pod nitie. Nyasaye ma nigi dwoko obiro timo ka kawuono. Samoro ng'ato nena ka dier mosemanyo dichuo, mama moro nena ka mosemanyo dichuo makende otamore, makethone sa kende moromo godo. Tinde olimo wede dak, olimo wede mathoth mondo kata ng'at ma penje nyinge onge. Nyithindo to en go, to bende ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi. Ah, migeno mar kend norumo nikech yath nosetong'. Yath nosetong'. To kare ndiko lero niya, kata obedo ni tiendene top nyaka e lowo kendo osikine tho, to kowinjo much pi to chako loth kendo. mana ka yien machako dongo. Awuoyo gi ng'ama wacho ni adieri pasta, an genona norumo. Kata winj injili kama to genona noserumo. To kare en adier ni yath kowinjo much pi to nyalo chako dongo kendo. Kata kawuono dichwo mane isemanyo ndalo mathothni kawuono biro duogo e lweti e nying Yesu nikech onge gima tek mano yath mano osetong'. Akia ni ng'ato be winja. Mawacho adier ni pasta awinjo wach Nyasaye nikech an ema genona noserumo. Adier yadha notong'. Aonge kwe dhood chunya. Ng'ato nena ka sani. Adier ma samoro kwe nosetamore. Osemanyo kwe mondo obed e ode otamore. Osemanyo kwe mondo obed e dalane otamore. Oywak pile. Ne kaka samoro niringo odi. Iweyo nyithindi kama intie inena sani. Ionge but chuori nikech jachien nogoli kama nidakie. Ng'ato nena ka sani. Geno norumo. Gini oketi mana e tij ot. Ok awacho ni tij ot rach. Wachni lit e dhood chunyi. Kiparo nyithindi miwene mamani, ok inyal nindo. Be chiemo ok tami kata chamo. Ng'ato nena ka sani, adier mano oikore, ofundo dwa dhi. Nikech kwe onge. Ah, kare yath nosetong'. Migeno noserumo mar kwe. To kawuono ndiko wacho niya, kata obedo ni yath osetong', kata obedo ni osetong' e yath, migeno, kata obedo ni nosetong' e yath, to nitie geno ni onyalo chako loth kendo, kata obedo ni tiendene top, kendo osikine tho nyaka e lowo, to kowinjo much pi, to ochako loth kendo mana ka yath mochako dongo. Awuoyo gi ng'ato ma wacho ni pasta genona noserumo. To kawuono geno nitie. Nyasaye ma biro kelo kwe nikech yath nosetong'. Adier ng'ato nena ka nitiere miere moko, nitie dala moko ma gin giiko higa ka higa. Ah, yath nosetong' migeno noserumo. Chieng' moro mama nyako moro biro timona neno. Ong'isa ni pasta dalawa ji notho te. Wachni ne lit e dhood chunye. Ne gidong' nyithindo ariyo to dalagi ne nitie tie ndara. Golo winjo ka dereva penje. Ong'iso dereva ni shuka, shukisha hapo. To dereva penje niya, unashuki, unashuka kaburini. Ah, nikech dalagi ne ji notho morumo. Koro nochak kanyo stage ni kaburini. Wachni ne lit e dhood chunye nikech yath nosetong'. To kawuono geno nitie ni kata obedo ni osetong' yath matiende ne top nyaka e lowo, to kowinjo much pi to chako lothe kendo. Nyasaye manyalo chungo tho biro chungo tho kawuono. Akia ni ng'ato be winja kama nitie mawacho ni pasta an ema genona noserumo, adier an ema yadha nosetong'. To kare wach Nyasaye nigi teko, wach Nyasaye ngima kendo tiyo, obith moloyo pala ma ligangla ma dhogi ariyo. Kata kawuono biro timo ne ng'ato, ng'ato winja ka sani adier mosepango mondo mi okendi kethore aketha. Mano geno noserumo, yath nosetong', en kokendo to mon weya weya, yath nosetong', migeno noserumo. Adier en kopango gik moko ok dhine maber, okendo to mon weya weya, to bende ok gichwanyre, to bende ok gichwanyre. To sama giwuok bende to ok giwuog nono, giting'o ot te nikech yath nosetong', migeno noserumo kuomi. Kata ng'ato nena ka sani, kijana moro samoro nena ka sani, mobedo mos owacho ni pasta, ichalo mana gima iwuoyo e wiya, ichalo mana gima inena, nikech an ema jaoda noringo. Sani higni 5 adong' kathagora gi nyithindo. Iwinjo, kata mago nosetimore, kawuono geno nitie ni onyalo chako loth kendo, chiegi nyalo chako duogi kendo. Akia ni ng'ato be winja ma wacho adier ni pasta, awinjo wach Nyasaye nikech wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Awuoyo gi joma genogi noserumo mabiro wacho adier ni pasta, an ema yadha notong' migenona noserumo. Kare yath kosetong' kowinjo much pi to nyalo chako loth kendo. Kare an gi geno kawuono ni wach Nyasaye mawinjoni biro kelona dwoko. Ng'ato nena ka sani. Adier ma kong'o tamore ok nyal rumo e dalane. Mama moro nena ka sani, jaduong' moro nena ka sani, ma jachien oketo ni kong'o ok nyal rumo e ode. Samoro omako nyithinde, otamo nyithinde tich, otamo nyithinde puonjo somo, otamo nyithinde gedo, otamo nyithinde nyomo. Mama ne ywago nyithinde nikech yath nosetong' ma geno noserumo. Ah! Samoro kong'o omako chi liel moro, tinde oneno ni kong'o e chuora. Ng'ama onyisi ni kong'o chuor ng'ato? Ni an kong'o chuora ka ok amadho to ok anindi. Ah, ing'e ni ma yath manotong' migeno noserumo. To an ajiwi ka niya, geno pod nitie. Nyasaye ma jabiro achien en gi dwoko. Obiro chungo kong'o manomako dalani ni chop. Awuoyo gi joma genogi noserumo. Mawacho ni pasta, an ema yadha notong'. Ng'ato nena ka sani, adier, en ose opango mondo mi ogedi. Pango ne kethre aketha. Opango mondo mi ogol dala. Weche gi gore e lwanda. To kong'iyo nyaka osiepene nigi miere, osiepene nigi udi, mbesene nigi udi. Wachni mae kwe nikech yath nosetong' migeno norumo. Samoro ng'ato nena ka adier nochako gedo maber to to jopo gi e kore jachien odagi ni ok nyal ne mbele nikech yath nosetong' migeno noserumo. Tajiwi niya kawuono andiko cha lero niya kata obedo ni yath osetong' migeno oserumo to geno nitie ni kowinjo much pi to nyalo chako loth kendo kata kawuono hodi mane okwam e kore ni biro chako ibiro chako yudo pesa e yor hono migere kendo. Akia ni ng'ato be winja. Awuoyo gi joma genogi noserumo. Mawacho ne pasta, awinjo wach Nyasaye nikech much pi ka en wach Nyasaye. Adier wach Nyasaye nigi teko. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Kata kawuono biro tiyo ne ng'ato. Manena ka sani e lolo kinyene. Mawacho ni pacha an ema nok anindo otieno. Aonge kwe dhood chunya. To kata kawuono, kata obedo ni tiende ne top, kendo osiki ne tho nyaka e lowo. To kawuono kowinjo much pi, to obiro chako loth kendo. Adier ng'ato nena ka. Adier mosemanyo mondo mi onyuome dhok. Gini gore e lwanda, jachien odagi. Odagi ni ok nyal nyuome. To kong'iyo nyiminene maluwe, nosenyuom dhok te, te. Osiepene nosenyuom dhok. Min gi tinde wacho niya, Atieno nyathina, jaodi okele kata diel. Iwinjo geno noserumo, kare yath nosetong'. To kawuono geno nitie ni nyalo chak inyuomi kendo dhok. Ng'ato nena ka sani opango mondo mi onyuom chiege, weche gi gore e lwanda. Adier kong'iyo nyaka owetene maluwe nosenyombo te, en odong' kapok onyuomo chiege nikech yath notong', geno orumo. Adier kong'iyo mbesene nosenyuomo mondegi te, in sani igonyo 10, idak gi nyawegi gowi. Ah, Kawuono andiko lero niya, kata obedo ni yath osetong' mi geno oserumo, to geno nitie ni kowinjo much pi to nyalo chako loth kendo ibiro nyuomo chiegi e orono. Akia ni ng'ato be winjo wachna. Mawacho adier ni pasta awinjo duond Nyasaye. Awinjo teko Nyasaye. Kare geno nitie ni kare wach Nyasaye ngima kendo tiyo kata kawuono biro timo ne ng'ato. Adier ng'ato nena ka. Adier ma en kochako ohala to chunye chida chida. Mano yath motong'. Adier opango mondo otim ohala. Wechegi kethore aketha. Adier kochako maber to ohala ni podho apodha. Ah, jachien oramo ni ok onyal timo nikech yath nosetong'. Weche gi lit e dhood chunye. Ng'ato nena ka sani nochak ohanda mar omena podho, nochak mar rech podho, nochak mar fulu podho, noket mar mpesa podho, tinde oyawo mar lewni podho, tinde oketo nyaka mar wuoch, nyaka ng'ata ng'at manyiewe onge. Samoro en hardware, samoro en saloon, kata ng'at madonje onge. Samoro iyawo hotel, kata ng'at madonjo tedino onge nikech geno norumo, yath notong' mi geno rumo. Ah, to kawuono wach Nyasaye makele studio ka biro gonyo ng'ato e twech, kata obedo ni yath osetong' mi geno oserumo, to kowinjo much pi to onyalo chako loth kendo. Awuoyo gi ng'ama genone noserumo. Mawacho ni ne pasta. Kare wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obith moloyo mana kaka ondiki e Muma. Jo-Hibrania 4 kare 12 mok adhi somo. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Kata kawuono en gi teko. Mana kaka Muma wacho ni pi en wach Nyasaye. Mano e wach, mano e yien ma kowinjo much pi to chako loth kendo. Samoro chi liel moro nena ka adier mopango mondo ogol dala mondo obedie gi dalane, weche gi dhi adhiya onge madhi. Adier samoro nena ka onge kata lowo mogede. Adier samoro anyuola nomaye lowo mogede te nyaka mwanduge te. Chi liel moro nena ka maonge kwe nikech yath nosetong' migeno noserumo. Ah, to kawuono teko Nyasaye biro timo or onu. Adier ng'ato nena ka, nyathi skul moro samoro nena ka, adier mosomo to rieko lalne, nochako maber to tinde kata gimomako onge. Samoro in e college, ineno ka kata fee kama biro aye onge nikech yath nosetong'. Samoro omako nyathi skul moro gi tuo moro, otami ni ok inyal somo nikech yath nosetong' migeno norumo. Ah! To ndiko wacho niya, aboro wacho niya, kata obedo ni tiendene top kendo sikine tho nyaka e lowo. Ma ji osechayi, samoro ji osenyieri, samoro ji osegoni siboi, to ka owinjo much pi ma en wach Nyasaye, onyalo chako loth kendo. Akia ni ng'ato be winja. Mawacho adier ni pasta, awinjo wach Nyasaye. Awacho ni pi, much pi en wach Nyasaye. Kata kawuono, wach Nyasaye biro kelo ne ng'ato tich kawuono. Wach Nyasaye biro chango ng'ato kawuono. Wach Nyasaye biro kelo ne ng'ato kwe kawuono. Wach Nyasaye biro miyo nyathi ng'ato nyathi kawuono. Ng'at Nyasaye, wach Nyasaye biro miyo ng'ato dhi tedo kawuono. Wach Nyasaye biro miyo ng'ato kendo. Wach Nyasaye biro miyo ng'ato ohala manolwar chung' kendo. Wach Nyasaye biro miyo ng'ato gero ot. Wach Nyasaye biro chungo tho maneke dala kawuono. Wach Nyasaye biro kelo fi kama fi ne onge. Wach Nyasaye biro miyo ng'ato nyuomo jaode. Akia ni ng'ato be winja, nikech andiko wacho ni wach Nyasaye nigi teko kendo nigi twoko. Chieng' moro mama moro bira, aromo gi mama moro, aromo gi nyako moro, otimona neno ni pasta, Satan sando ngimana, jachien sando ngimana, ok anind otieno. Ong'isa ni pasta, jachien biro to terore koda gotieno, to kachopo okinyi tayudo ka iya okuot. Koro joma nena to paro ni an gi ich, kata joma nena to paro ni atuo. Kare ne en Satan. To nokawo namba ne lolwe, ang'ise ni manya. Sama nyathi ma nyakoni nomanya, awuoro teko Nyasaye. Nang'ise ni wach Nyasaye ngima kendo ndiyo. Ondiki ni osemiwa teko mar nyono thuonde kaachiel gi thomoni kendo mar loyo teko duto mag jasigu. Mano ondik e Luka 10:19. Sama nalamo ne nyakoni Nyasaye ma jochiende nowuok kuome kaweye kago nduru matek ma nyathi ma nyakoni nochango. Ah, kata kawuono awinjo kobiro timo. Akia ni ng'ama wachone ni pasta. Noyie ni pasta tim nenda. Achako aromo gi kijana moro. Otimona neno ni pasta. An akendo to mon dhi adhiya. Be ok wachwanyre. Akia gima timore kit ngimana. Pasta dwa ni lamna Nyasaye. Nang'ise ni manya. Sama wuoyi ni nomanya. Nawuoyo kode. Ang'ise nondiki wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Kata kawuono biro timoni. Magi rieko mag jachien. Magi chunye mane odagi ni ok inyal kendo. Sama nwalamo kode Nyasaye, Satan noweye. Seche ma wuoyi kode ni nokendo kendo en gi dhako gi nyithindo. Akia ni ng'ato be winja ma wacho adier ni pasta, an ema yadha nosetong'. To kata kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo. Nyasachwa nigi dwoko. Obiro dwoke e sudo ka kawuono. Adwa nasom kodi Jeremaya. Adwa nasom kodi muma mar Jeremaya 2. Aeto abiro lamo kodi Nyasaye. Jeremaya 2. Jeremaya, wadwa som kodi Jeremaya 1 kare 11. Adwa nasom kodi Jeremaya 1 matindo 11. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, Ruoth Nyasaye nopenja ni, nopenjo niya, Jeremaya, ineno ang'o? Nadwoko niya, aneno bad yath mochako loth. A awe yien motong'. Jeremaya 1:11 wacho niya, Ruoth Nyasaye nopenja niya, Jeremaya, ineno ang'o? Nodwoke niya, aneno bad yath mochako loth. Eka Ruoth Nyasaye nowacho niya, iwacho kare, an bende achako chopo chikna. Ruoth Nyasaye wuoyo gi Jeremaya ni Jeremaya ineno ang'o? Jeremaya naneno bad yath mochako loth. Ineno ang'o? Aneno mama mochako fundo sani kendo dok e ode. Ineno ang'o? Aneno ng'ato michango kawuono. Ineno ang'o? Aneno ng'ato mayudo kwe e ode kawuono. Ineno ang'o? Aneno nyako mama moro mating'o nyathi kawuono. Ineno ang'o? Aneno nyako mikendo higani. Ineno ang'o? Aneno kijana makendo higani. Ineno ang'o? Aneno ng'ato magedo higani. Ineno ang'o? Aneno ng'ato magolo dala higani. Ineno ang'o? Aneno ng'ato ma min ode. Aneno ka duogo mane osedhi higani. Ineno ang'o? Aneno chi liel moro migwedho sani. Ineno ang'o? Aneno ng'ato mayudo tich kawuono. Ineno ang'o? Aneno nyathi sikul ma riekone manolal duogone kawuono. Ineno ang'o? Aneno mama mane iye chwer komako ich to chwer ka ijni chung' kawuono. Ineno ang'o? Aneno nyathi sikul kata ja college moro ma fi notamo ka fi duogo kawuono. Adwa lamo gi ng'ato. Mae wach ma Jeremaya nowacho. Ruoth Nyasaye nopenjo Jeremaya, kata kawuono awinjo ka Nyasaye timo ne ng'ato. Nikech openjo niya, Ruoth Nyasaye nopenjo niya, Jeremaya, ineno ang'o? Nodwoko niya, aneno bad yath mochako loth. Nikech ne ndiko wacho niya, kata yath nosetong' migeno norumo, to kowinjo much pi to onyalo chako loth kendo. Eka Ruoth Nyasaye odwoko Jeremaya ni e kaka an bende achako chopo chikna. Adwa nalam gi ng'ato mawacho adier ni pasta, awinjo teko Nyasaye kawuono. Adwa nalam gi joma genogi noserumo. Mawacho ni pasta, an ema yadha nosetong'. To wach Nyasaye nigi teko. Nikech Nyasaye odwoke Jeremaya ka ni e kaka chako chopo wachna. Tiende ni kata nobed tuo, kawuono ichango, kata nyathi ema nidwaro, kawuono iting'o, kata kwe mane idwaro, kawuono biro, kata ot ema nidwaro, kawuono yudore, kata dichwo ema nidwaro, kawuono nwang'ore, kata dhako ema nidwaro, kawuono dwarore, kata ohala ema nolwar, kawuono chung'. Adwa nalam gi ng'ato mawacho adier ni pastor, awinjo teko Nyasaye. Akia ni in e piny mane, akia ni in e piny mane. We ane gima itimo dakika matin, nikech Roho Maler neni. Ineno kama ibetieno, kama pi wang'e go kala kala, nikech ji wachoga ni aneno gi, aneno kane ng'ato. Mae sama jal moro nowinja e piny Mombasa kayalo kama, to ka kayie to mako TV dakika 30 dwoko noyudore. Akia ni in Mombasa, akia ni in Kisumo, akia ni in Ugunja, akia ni in Eldoret, akia ni in Busia, akia ni in Kapsabet, akia ni in Migori, akia ni in Oyugis, akia ni in Luanda, akia ni in Kano, akia ni in Nairobi, Kabusia boda, oko mar Kenya. Weyane gima itimo. Kinyalo mako TV to imake. Kinyalo go chonge piny to igo mondo ikaw yie nikech andiko wacho niya, nyi Nyasachwa bade ok chiek be itiyo kodino. Walamo. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo mamani, akawo jaduong'ni, akawo nyakoni, akawo chi lielni, akawo kijanani, akete lweti, nyathi sikulni ma yadhe nosetong' migeno norumo kuome. Nyasaye duokne geno. Mana kaka Jeremaya no nipenjo ni Jeremaya ineno ang'o? Jeremaya nodwoko nodwoko niya, aneno bath yath mochako loth. Eka Nyasaye odwoko niya, an bende achako chopo chikna. Timne Nyasaye alamo kan gi yie ni timone e nying Yesu ma Jawar. Janeno mana kaka awacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu, Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony but Okoroganda School. Ajal mowar kendo mopong' kod teko mar Roho Maler. Ji osekawo nambana ma yudo konyruok en piny ka. To kapok awe nambana, ago erokamano ne director ma Lolwe TV, Sam Ochola. Nyasaye mondo ogwedhi kamoro ma intie. Nyaka Joma tiyo e lolwe te ni kokelo Nyasaye mondo ogwedhu kamoro amora muntie, nyaka joneno mohero neno program na ma Saturday. Nyasaye mondo ogwedhu wuod Karachuonyo Tobias. Nyasaye mondo ogwedhu kamoro amora ma untie. Namba na 0726 84 39 41. Anuoyo 0726 84 39 41. Namba na machielo en 0750 38 34 99 0750 38 34 99. Ka ok kamano to Nyasach kwe mondo ogwedhi ka watudore. God bless you.